Nyakwara Mugejuang dakika neno kanyo ka en prario tok sadek marokinyi erokamana inya kuom medo kete e Ramogi TV e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ngomol kanyo sabich maronyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang okinyi makawuono wadwa twak dore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore pacho kae gi sani inya to e kinde makoro wantiere kod duol wantiere kod jokanyo manyiena mag duol matayo weche magiere pacho kae IEBC mano moriwo jakom manyien mar IEBC Erastus Ethekon kaachiel kod commissioners auchiel manyaka sani koro timo ikruok mopogore opogore ne yiero madundo mibo bed ka itimo e kuonde e chung od bura mopogore opogore kaachiel kod wards mabende nyaka sani koro onge MCAs ka nyaka sani koro wang'eyo ni IEBC ikore mar timo yiero madundo 22 mano toka ka nitiere kuonde chung od bura mago maderom auchiel ma onge MPs nitiere nitiere county maonge senator kaachiel kod wards 15 maonge MCAs kata kamano e kinde makoro wantiere kod jokanyo manyien mag duol matayo weche magiere pacho kae IEBC bende jopinyo oseikore yo makare ne yiero madundoge to IEBC owinjo bed ni timang'o mar mondo mi jopiny obed kod geno kuomgi ahinya to gisani mabende wang'eyo ni jotelo mamoko ahinya to mago ma otudore kod jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka puso weche mamoko kuomgi ok gin kare kata kamano waseneno ka NCIC bende pok okawo ndamo moro amora ne jotelo ma osebedo ka puso weche makideka kelo athuye e pacho kae. Nyakwara Mugejuang mago kaachiel kod mamoko mathoth matimore pacho kae mano moriwo nyaka kaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne oromo kod jotend kanise kar jot mare kaachiel kod weche ma jatend migawo mar omenda John Mbadi nowacho ni nyaka sani koro sirikal temo matek mar duoko kare uchumi ma pacho kae obo bedo ka watwake okinyi makawuono. Twak maket kod mai Nyakwara Mugejuang ok abedo godo kenda antiere kod wendo achiel nitiere studio marwa e county ma Kisumu ka welo ariyo antiere godo e studio marwa e county ma Nairobi kaya chako kod welo mantiere godo e studio antiere kae kod Ochieng Jera MCA Malindi oyawre ichio nade yawre inya achieng maber aduogo kendo machiegni erokamano wendo machielo Nyakwara Mugejuang antiere kae kod Meshak Odede janon weche mag siasa oyawre Meshak ichio nade kendo machiegni twak erokamano Joyce bende antiere kod wendo machielo antiere kod Ambrose Weda maino kil kamaloko oyawre Ambrose Weda ichio nade e county ma Kisumu ochio nade okinyi makawuono Weda oyawra ahinya kendo aduoko erokamano mondo wabed kodi ka Nyakwara Mogi kamoro moro maunti amoso ni Yesu pake praise the Lord Bwana Yesu asifiwe ageno nuchio maber uchupo kuonde mutie kuonde mo ugere Kenya kuonde ma ugero ruenya sabe bet kudu kendo tau kendo telno erokamano machiegni ahinya twak okinyi makawuono Nyakwara Mugejuang mana kaka iseneno mage welo mantiere godo okinyi makawuono bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 3600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga okinyi makawuono odiochieng' manyoro jokanyo mag duond bura mar ODM bado ma Nairobi kotelnegi kod jakom margi ma en jaod bura ma Makadara mano George Aladwa nokone duol matayo yiere pacho kae IEBC otimo ikruok maber mabiro timo tije tijegi marito gi mbele to ang'eni tije marito IEBC mbele mano riwo kanyo yiero madundo mibo bed ka itimo e kuonde chung od bura mopogore opogore kaachiel kod wechego mag nono kiewo kata kamano IEBC oikre yo machalo nade mar mondo mi jopiny obed kod geno e kinde mabende giikore ne yiero maduong' mibo bed ka ibago e higa mar 2027 wawinjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. We commend the government for the full reconstitution of the Independent Electoral and Boundary Commission. After a long struggle accompanied by attempt of sabotage, we urge the newly constituted IEBC to immediately embark on preparation to hold free, fair, and credible elections in 2027. We call all the politicians who are dissatisfied with the President Ruto and his government to prepare to face him at the ballot under the new IEBC. Wale watukana baba, nimeona former deputy president akiwa Amerika akitukana baba left and right.
Nataka kuambia Gachagua, siku zako za siasa zimeisha. Wewe huwezi compare mambo yako na baba. Tulisha kuimpeach, wewe uko nyumbani. Baba sio rika yako na baba atakuwa rika yako. Sisi tuko nyuma ya baba 100%. Tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Aya, mano MCA Malindi Ochieng Jera mabenda antiere gode studio ka audichieng makawuono katokinyi makawuono kachel kod ja udbura mama Kadara George Ladwa mabende negi kone jatenda DCP mano Rigathi Gachagua ni okungo dhoge kendo we donjre kod ogai mar ODM ma en Raila Odinga to magi duto wang'eyo ni ODM timo ikine makoro gitemo tego ODM ne yiero madundo mibobed ka itimo e gwenge mopogore opogore ka chiela kod yiero maduong mano mar higa mar 2020 kod abira chak kodi Ochieng Jera MCA Malindi odiochieng manyoro kani loso ne nyiso IEBC mar mondo mi gineni koro giketo kata giloso odgi makare mar mondo mi gineni gibiro bedo ka gitayo yiero makare e pacho kae ochakre kod yiero madundo wechego mag kieo kata ka koro giikore ne yiero mar higa mar 2020 kod abiriyo kata kamano bende jopiny nyalo bedo kod geno ni IEBC biro timo gino madwarore mano mar miyo ni yiero tim e yo makare maonge mibadhi moro amora. Erokamano maduong' kuom thuoloni. Mokwongo bende wacho ni mos jothuro duto te kamoro amora ma gintie, to moloyo jolindi, jo Kibra gi jo Nairobi. IEBC oseketi to ging'eyo kit yiero mwan go e Kenya kama pile pile, to gibiro kaka joma biro kelo pogruok e tayo yiero ma Kenya. Gin gi tich matek ma ok yot, to an gi geno ni joma oyiergo gitiyo tich maler mondo giduok geno mar japiny e IEBC. Kik bed IEBC na kama ilande joma ok onong'o thuolo ma yiero. To penjo en ni ang'o ma winjo bed ni gitimo mar mondo mi giduok geno mar jopiny kuom IEBC nikech adira gi sani jopiny geno makamano nyalo bed ni rumo kata onge kata matin. Kan gi penja kawuono ta ng'isogi ni mokwongo gimomiyo jopiny pok noyie gi IEBC en register mar IEBC. Jopiny ywak pile ni register no chido. Ka nyalo ni tigi thuolo to register no oluoke te mondo ket joma jakura madiera kach iwacho ni IEBC register no ochido jomoko noso nyinge moko ma onge kar moso ombulu jida kabla ne kuchwa ng'eng to kura to bende onge. Omiyo IEBC kawinjwa kamontieni to gichak manyien registration mag voters magin authentic joma diera ma jokura ok mimedo ka makaro moso ombulu ka kuchin milion 2 ten 2 mok okomedi to kogol mane kadhi mi jopiny adiram kura mawang'ni adiera nitie iye. Mano mokwongo. Mar ariyo en chung' na diera ni ng'ama pono yombo yiero te magilando nikech weche mang'eny wuok pile bang' yiero ka mpangilio ok otim maber. Nyocha ne ka gwandruok nitie e IEBC executive officers ma jakom gi ng'at achiel wacho mare to commissioners mopogore bende wacho maggi. Nyaka gibed gi par achiel masa milando ng'ato tilando ka ji te ni kamoro achiel kendo giyie gi duoko no. Seche ma gichiwo duoko mopogore opogore ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma to japiny ok ofuwo. Japiny ong'e ni kae nitie gwandruok, kae nitie miriambo, kae nitie kuo. Omiyo gin gi tich maduong' mar duoko luor gi hera kuom japiny ni IEBC wang'ni oriere kendo joma dhi yombo ema idhi landi. Mane gima naparo. Mesha kodede janon weche mag siasa karwa ketu okinyi makawuono duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC nyaka sani koro gidhie gino miluong kanyo ni induction matende ni ng'iso gi yo makare kaka ginyalo timo tijgi mano motelo ne yiero mopogore opogore ma gibiro bedo ka gitime pacho kae. Tadira jopiny ok osebedo kod geno kuom IEBC ka wang'iyo historia mano mar IEBC pacho kae kata yiero ma moko mosebedo kokalo chien. Sani koro tim manyien mar IEBC nitiere kod ting mane maneno ni gimiyo gitero piny Kenya e yiero makare maler maonge chochni maonge mibadhi moro amora. Erokamano Joyce. Weche ariyo motegno monego IEBC monego IEBC ochak godo sani en kaka wan Mochieng Jera osewacho ni register wa onego bed ni
miyo jopiny kata jo Kenya ma nong'ado mbulu confidence ni ei register no onge jok ma nosetho, to ei register no onge jok ma onge ID, to ei register no nigi jo Kenya kende gi gik ma kamago. Mano namba achiel. Namba ariyo, onego IEBC odonje matut mondo fweny ane, nikech election onge kaka inyalo gero future ka ok ng'iyo chien ming'e kama ng'ikruok nobetie chien. So IEBC masani gin commissioners manyien te, onego gi ng'i ane chien gik manokelo tungni e yiero kata gik mosebedo kakelo tungni e yiero ka yiero mwabetie mamiyo jo Kenya chunygi ya, nikech evidence mar jo Kenya ma chunygi osea e yiero ma timore Kenya ka, to duong evidence maduong ahinya nowuok 2022 ka IEBC duol mane nitie ne wacho ni Raila Odinga oyudo 6.9 million to William Ruto oyudo 7.1 million, to total registered voters ne gin 22 million. Nyiso ni dhano milion 8 according to duol mane nitie seche go IEBC no ne ok turn up to go mar go mbulu. Mano is a big evidence ni kadi ne gi go mbulu kendgi kaka gin milion 8 no gine ma candidate gi dino win. To mano nyiso ni ji mang'eny onge gi geno kata yie motegno kuom kaka tayo yiero marwa e Kenya ka. So IEBC masani kadwa loso gini to gikwong gidog chien gi ng'iane gima dine mi milion 8 registered people tamre dhigo kura ni dobed ang'o kaeto gichak loso mano ka gibiro ka giduoko geno mar ji milion 8 ka kata half of that number, to wabro bedo gi kura ma ji nie gi geno nikech already joma nodhi ogo kura 2022 nyiso ni gin gi geno moro matin, gin gi yie moro matin kata ka ok full, to joka to onge go kabisa, omiyo milion 8 noninde ot. Koro ka giduoko half of geno mar joka to gimedo geno bende mar jok manodhi ogo mbulu, wabro bedo go mbulu maber nikech jo Kenya bro bedo gi chuny motegno ni duond ni ong'e gima timo kendo ng'ato ka ng'ato bro yudo haki ne kowuok e yiero mar MCA nyaka mar president malo. So gima nyaka gitim en register no, kaeto nyaka gidog sani kapok obudho, nyaka gidog sani ma gimi ji kendo, nikech ojende wa manoko ka maluongre ni Gen Z moko kuomgi otan 18 tok kane ji osedhi ombulu ma 2022. Ng'enygi are having energy out there kendo giwacho kaka jomoko dhi nus term, jomoko dhi 1 term, jomoko dhi 2 term. The only way to actualize that en ni nyaka migi ombulu, to gin bende kik ginena ka gigo 1 term gi 2 term to mbulu ok gikawo mbulu go mondo namba gi e register mar IEBC omi koro jasiasa mora mora odhi irgi, nikech koro gin go sani kata dhi irgi tek nikech kia man go mbulu gi maonge ombulu, moko 310 to onge kata go mbulu. Koro gikwong gikawo mbulu mondo wane ka register cha wacho ni Gen Z nigi numbers moingo ng'ata eka koro wabro donje gik modongo. Erokamano. Ambrose Weda ka intiere kaunti ma Kisumu, yieno mar mondo mi mbenda rwake twako kinyi makawuono in korka koripa ni IEBC winjo be ni timang'o mar mondo mi gidwok geno mar jopiny kuomgi ahinya to gine makoro gintiere koda tinga mar neno ni gitayo piny Kenya yiero mopogore opogore mobro bedo godo e pacho ka, obed yiero madundo kachiel kod yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Weda. Erokamano nyikwara Mugajwanga kawo thuolo ne mar oro congratulatory message ne jogo manyo oyier kaka commissioners kotelnegi gi chairman. Ng'eny gi gin osiepena kendo duoko erokamano kuom jathurwa jadalawa Professor Aduol bende mobedo commissioner, ng'ama ber kendo ng'ama riek kendo ng'ama otegno. Ageno ni Nyasaye biro telo negi, Nyasaye biro wuotho kodgi kendo tich ma mbele gi en tich matek kendo en tich ma very complicated, to ang'eyo ni gin bende they are up to the task. Mokwongo IEBC commissioners ke donjo e ot machalo ot manyocha gunda. Igade ko chalo ot mane ji odare mogo dhot kiful. Onge gimiluongo gi dho wagunda ni institutional memory ng'ama nyalo migo correctly.
koro mokwongo walemne gi uru mondo gi settle gi ywe odno piyo piyo gi yud kom gi dust kombe mantie gi bedie. Mar ariyo walemo negede mondo gibed gi gimiluongo no the committee of mind giriwore paro to gi discuss to giwinjore to ji move forward. Kapok wachopo e register wan gi by elections madwa na chalo mini general election gi ng'eny gidwa conduct gi to kapar kata ne gin gi proper efficient sufficient allocation mar resources. Pesa election en pesa odwaro a lot of money. Koro intre mokwongo en settling down araka. Kage se settle down to gidwaro budget mar ariyo. Kage tieko mano gidhi by elections. Gitieki araka. Kage se tieko mano kaeto gidonjo e gimiluongo ni stakeholder engagements. Kata porojo miwinjo mwajo wageno no mawa kato kwalwa Democratic Party ok binuoyo kendo makoro miyo IBC look bad. Gibiro chopo kama gidonje kagitieko mano kapar ni samwa dongo ne inyalo tim gimiluongo ni delineation of boundaries. Ndalo modong ne tin, ndalo mane katiba dwaro tim osekalo. En weche mang'eny makane an kod gidako no boundaries ngito wawe umondi yiero tim nikech en very hot potato. Bang'e gitim roll out gimiluongo ni registration of voters. Sama gitimo registration of voters tigolo nying jomotho, igolo nying joma onge. Porojo moro mawinjo ko ani ne register notingo ji kia mang'eny motimore nade kia ng'ang'a mago to porojo mag joma koseyombi to siko no kwala. Nitie joma tho on a daily basis to periodically names go igolo to new names bende irwako. So that wind up no one get electronic register to one get physical registers. Dhano benda geno ni joma onge upande to sechopo higa gibiro yudo pande araka. Kae to ji inspect. Samete mungulu inspection of register. Egwen kaja miyalo ngatiko ni ngane no se toto jingane ka ngane no se toto jingane. Gimago IBC kabisa en rumor mongers and propagandists and liars and charlatans and all vultures of reaction. Musiku mane yogibiro kwelo. Yogidwa mawa. Yogitima nganga. Let us look through this documentation as we prepare for election. IBC must manyene dwaro support or dwaro prayers or dwaro every one of us okonge mondo gitim yiero maber. Kikijigo sianda ge bang chien ka tieng moro mbuluse wuok ni marajo ne IBC maya ke angango apana en a process makwa wuothe together to wanyalo bedo gi very credible transparent election. Ma kamara to correct mnasana wachako kuna IBC kama jogi poko bedo registered ma poko tim kama to wanbe kaka jo Kenya wari pende propaganda ge panganga. Kata my colleagues ma wan go malumu wan ge TV sani gise chako hadho wach gi panganga some people can sane it is like starting afresh. Wawuturu wami ujogi support, wami jogi prayers, wami jogi participate, mondo wan be clean register, be clean elections. And ngamoyo onye chon, ngamoyo bobende ka koro MCA wango mamu kebra. Enoyo bodako wache ni yero ne rach. Lakini jomano yombo, jomano loyo, to baja no kwano. Kamane kaka bende wan. Every empire must be accused by one side, celebrated by the other. It is common in football, it's common anywhere. Wago orega kate kanisa ngama jadolo. Kate kanisa ka eni yero madano propaganda kia so propaganda to put bro de mbele. Nyaka chini Yesu Kristo duogi. To wakili Imulo Kanyo wakili kore ka projo bro room. Kanga di mana matinu wakili Imulo Kanyo ni IBC kine makoro giloso odgi mar mondo mi itiyo kanyo kod dhok moro ne gidonje ot makoro yande chalo gunda matene ne onge ngata gine makoro gidonjo kacha
mar mondo mi gilose e yo makare. Timulo kanyo wach mano mar funding kata omenda mawinjo be ni imiyo IBC. Ere kaka wanyalo ensure kata wanyalo neno kata inyalo nen ni omenda kaachiel kod resources ma ichwalo ne duol matayo weche mag yiero pacho kae IBC ochwale yo makare ma seche moko onge forces moko mawuok oko makoro bro bedo ka koro temo mar mondo mi odi kata omenda madhi ne duol matayo weche mag yiero pacho kae magikone koro gibro bedo ka giwacho ni ne ok watimo kare kaluwore kod nok mar omenda mano miwa wakili. Erokamano omenda michwalo moromo tunge ng'eni yiero budget manyondo bombadi otimo kichake medo ma jenzi no buogo sirikal ma sirikal oluoro keto osuru to pesa ma sirikal nyalo ga pogo migepege te en osuru, collection of taxes. To the total collection mawango maji chiegni 3 trillion 70% of it ichulo kaka misara bathe modong ichulo go gope mag ji manwa holo koro gik mabiro ma extra koro iro kama otonne matin IBC otonne matin education otonne matin health otonne matin sirikal be nyoluoro keto taxes nikech josigon one time ke angoa kasongo nini so pesa mabebiro romo gigi tonge unless one gi external support mowuok our friends mobiro bokoni awa one wadwani yiero temre koro other people bendo medie to kae na ni pesa kata mitimo proper national registration okapani pesa nontie budget en gima ji neno collection en gima ji ong'eyo these figures are in the public domain to jomoko wene sirikal chalo ATM nitie pesa moro manie iye kanyo monego be ni golo koro josiko ni mai kwalo to kipenje figure they don't know pesa ma nyalo romo IBC mondo tich maber maler motegno maklia to onge as we talk aya ngeni ni the budget ni the allocation ni what it is en mana mesara gango so wale to bende waluos gosiepe wa local and international mondo konynwa IBC obed gi enough resources. Aya wakili chalo ni yuko kich kalore ni jera bende koro nitiere wach moro modwa medo kai jera e wach midwa medo no nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde makata duol matayo weche mag yiero pacho kae kapok ne gichamo mumayanga nitiere kata jogo makedo ne ratiro mag oganda moko manochwalo buchni mopogore do ka koro ne gikwedo mago jogo manoyier kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IBC ka koro ne giwacho ni moko kuomgi nitiere kako yiengore kuom ka jo siasa moko e kinde makoro IEBC chako ticha yanga e pacho kae wang'eyo ni IEBC en Independent Electoral and Boundaries Commission independence no ma en IEBC no ere kaka IEBC ni bro bedo onwinjo bed ni ensure ni gibedo independent ma ok giyiengore e weche mag siasa kata wach moramora mar siasa e pacho kae kaachiel kod wach mane dwa med mokwongo erokamano adona aduoka ne owadwa ma wakili Ambrose Weda an gadiera ne kod institutional memory ma siasa ma Kenya e yiero manodhi mar 2007 ne nitie kamoro e Tarakanidhi manokelo kura moloyo kura mobedo registered e area no kane kwano mbulu tinono mbulu mokwan kanyo ng'eng molo kura mondik ne nobedo registered in that particular constituency mano IBC kiwe mano kibiru na yiero mokalo ni out of commissioners abirio ang'wen nobalo mowacho ni gino ko yiere kodo mano en IBC iye won ok japiny ama ok en an gadede ma wacho no wacho miriembo kai IBC commissioners emowacho ni yiero ni nitie makosa kamoro koro gima wacho ni ng'engi wuok i IBC kanyo wuon mi owacho ni mondo gibed piny gitim gimoro ma japiny dwoko geno kuomgi ni gima gitimo no opogore gima nitimo chon ka ipenje wach mare jomoko feel ni ji commissioners moyiergi nitie kama gininde penji ni ere kaka ginyalo ensure ni independence mag gibedo kod independence ne yo makare ma ok giyiengore e kweth moramora mar siasa e pacho kae kaloro ni gin duol mowinjo bed ni chung kar kendgi mokwongo joma yiergo gin jo Kenya to gin joma nyole Kenya kae ma gin gi wadegi to gin gosiepegi
gin joma osetiyo kuonde moko kapok oyier gi IEBC ging'ere gi jomoko ok ng'isi ni koro komiti mar IEBC ok onyal tiyo kosekawo muma mar ofis koro ng'e responsibility mare ni koro an asekawo muma ajakom IEBC an commissioner tije maduong' en bedo independent mondo mi akel yiero ma credible e Kenya ka en tije ma kapo timo makosa modhi onindo konchiel to jopiny biro jaje gi makosa mare gimiyo gi thuolo mondo ginyiswa to bang' kawo muma wacho ni mondo ibed independent imiwa yiero ma credible ma jopiny nyalo justify ni ma yiero motimore nade otimore maber ng'ata ni osiepene kata be Ambrose wacho kae ni joma yiero gin osiepene ok wach ni weda kuchung' kawuono to gidhi miye idhi lande gin osiepene bang' tich lakini sa tich tana gombo no migi thuolo mondo waginyiswa to gidhi timo ang'o gipanga ang'o wapim gi tich ma gidhi tiyonwa to kik wawach ni gin osiepe jomoko ama gin wad jomoko. Erokamano Joyce. Honestly, akia kaka weda juggle between law and dolo. I have no idea. Nikech in the law it is fully evident. But a dolo timiyo wangi you go by faith. Koro akani weda dwani jo Kenya te o miwangi o the by faith ni election will be nice by faith. Whether we don't do that in a country. Wawacho things that have been evidenced. Wawacho kako chieng' gera wacho, you cannot have a constituency ma nitiere jok moko magin they just walk to the polling station to gigocho ne president kende, to ok gigocho ne senator, ok gigocho ne MCA, ok gigocho, I mean Joyce, Ambrose wetero wa matters of faith. Unjo faith emanumiyo wa William Ruto makoro wadil go sani. So it is not by faith. This is evidence. One election ma electoral chair, the chair, the late Kivitu, bedo ping, wanokwan Gen Z madangi pimnwa what happened. We were there and we voted. We saw it. So whether please, wacha gimingeni kiwacho ne Gen Z ni maot to gibro understand nikech after all ne gionge to ine baba ge ine mane intie to one to we were there. Kal Kivitu wacho nwania perhaps probably they are sitting somewhere cooking the result. Ka in ng'ama nogo kurano, iwinjo nang'o sechego. IEBC osebedo source mar koko mawuok e election maka koro kik IBCM wang'wa kae chak dhaonwa ka Gen Z ni manot ni ji osiko mana no magi. Kane in an to nego kurano to Kivitu obedo kacha inene wang' jowi kanyisi ni probably they are cooking results somewhere. Aeto kane wagi kata yiero mar Uhuru ka IEBC chair gi team ne oluongo all candidates. Uhuru dhi kata Bomas odhi osomo ni asoma kawanene wang' jowi kama osomo ni gi asoma kata wuoko ae maonge gimobed piny olosi. Kane in team madwa tugo gi team na to referee obedo ka oluongo wa ni we wawinjre ane uru kaka idwa tim tin kibiro ti somo ni asoma referee ti wuok ae. Ka gik moko dhi marach ni kik wawach nikech joluo mowar ma Ambrose weda gini ochung gin tekni ka un koni to gidhi kocha. Mano miriambo and we will always say it. Kata mana sani kapod odhi marach we will keep saying. Kane wagike election masani in gi commission abiriyo ma in any democracy around the world dictates ni majority have their way. Did majority have their way? Ambrose we somon wa bwana. King'e ni in kor jok makwalo kura. Beda mos te kwal kura by faith kaka udhi kode by faith no. But kura kato we will need evidence mondo IEBC onyiswa ni giikore ne yiero ni kosok giikore. Thank you. Penjo man bende na penjo manajera kanyo kapok wadhi Ambrose mar mondo bien bende koro duoka ne. Ere kaka IEBC nyalo ensure ni gibedo independent eyo makarere kaka ginyalo nyayo mar mondo mi gine ni gichung' kar kendgi kako winjore kendo kaka chiki yango no winjo be ni gin duol machung' kar kendgi mar tayo yiere yo makare. Gik moko nitiere gin pieces of evidence matindo magero ji golo geno mar ji kuom IEBC kaka duol matayo yiero. Joyce kane wan kae e yiero mokalo wan gi jomoko momake e airport, the so called Jimmy Kamago magori luongo nying gi sani ni ma later on became the hot air in Supreme Court. Ka no maki ma ute fuambo lando ni ji omak ka ji 11 to itudo gi weche mag yiero ma dhi timore Kenya ka. What happened? Gidhi
gilalo wach no kaito wapo ka DCI gi Chebukati the chair of the commission wacho nwa e TV kendo bang ndalo moko ni giseloso wach no to kako loso wach no to kucha kuchope Supreme Court uwinjo ka nyinge go chako wuok kanyo ni to joma waro ok dwa ni mondo wawach magi ni kiwacho to mano Ambrose Mato kanisa ni wabro wuoyo. Thank you. Ambrose Weda ka intiere county ma Kisumu imbenda mia ne right of reply ka luore koda kaka iwinjo kaka Ochieng Jera MCA Malindi ka achiel kod Mesha Kodede ochwalo paro margi ka achiel kod kaka IEBC nyalo neno ni e kinde makoro gitiyo e yo makare to gitiyo gichung' kar kendgi ma ok giyiengore ka kweth moro amora mar siasa e pacho kae. Wakili erokamano we achak gi duoko ng'ama iluongo ni Mesha Kodede. Awinjo ko biro kanyo ni en janon siasa. Nono siasa ok en tich, be gima nono siasa konyo go Kenya onge. An moloso koda ni iluongo ni Senior Legal Counsel, wakili maduong' e Kenya ka. Mayalo Nairobi. Marareo an andiko buge misome university. Puonjo ba puonjo marade ka ne achiel kuom jopur madongo bogi ke Kenya ka. Omeo iloso ketam nikech sombi bende ne momiyo ibiro ne gine gima nyaka ung'e jodalawa. Winjo ka MCA owacho gima notimore Tharaka Nithi mowacho no ok no mbulu ma Tharaka Nithi ema no biro mang'eny. Gima notimore ni KICC ema ne figures olokie diere no na ja ODM kendo ne wan gi Raila motegno malich una pande uonge sechego nolok figures KICC kivurito be mano kelo lweny. Sama wacho nu kaka pastor be are the Anglican Church. Mama wacho ni I can do all good things through Christ who strengthens. So ini nyalo limite giri moro achiel me kokne go ineguri gimiluongo ni IEBC. The word I is independent. Kuro Mr. Dead independent ni en gimiluongo gi dho wagunda ni two facets. Nitie gimiluongo ni institutional independence to kod individual independence. I mochung' IEBC no dwaro gimiluongo ni institutional independence. They make decisions as an institution. They make decisions based on what they see. They make decisions kaka gin. So individually, commissioners go ngato nyalo bedo ngamo support, ngamo bedo ngamo ero, kato mbulu idwane gi go kendo gi goyo ga. Ok sama itimo no ok ni commissioners moko mano dhi Serena. Orengo we kame kwane mbulu odhi Serena mother chai in a way to very winjo wa support to IEBC mondo bed motegno mege resources mondo tim yiero motegno maber an gigeno kendo Nyasaye rwano omaya Democratic Party kato kwala Democratic Party biro duoko dhogi chien mondo wadhi mondo Kenya bed motegno. Un bende de udware gik moko malongo metime nya yudo komi moro mar MCA kori biro go ka kori ikuongo nyaka kanisa nikech ja MCA kamore go koko e the county assembly beduru yoso jo manige hona winjo wajno wano kwa nyithindi wewe aya obedo twak ma nitiere okunya bedo nyithinda da chwadu didi be ya da chwadu obedo twak moro ma wanyalo wacho ni nitiere gima lo bire studio weda make magi kanyo
make gi kanyo ji duto mabiro e studio ka gin joma dongo kendo kila ng'ato oyiene mar mondo mi ochwal pache koro obed twak moro manitiere kod heshima kata respect e kinde ma koro wadhi mbele kod twak mar mondo mi obed pogruok e paro kotudore kod weche mwanyalo wacho ni gin facts ma koro watwak okinyi ma kawuono kata kamano e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kapok wadhi e yueyo mokwongo wang'eyo ni gino maduong' mosebedo ka timore e pacho kae en jopiny koso luto ombulu nikech kwang'iyo e kinde yiero mopogore opogore matimore e pacho kae wajaneno ka jok mane ondikore ni bro bedo ka luto ombulu thoth ahinya to gikone kwang'iyo kwan mag ji mane oluto ombulu to tin ahinya. MCA Malindi Ochieng Jera ang'o ma IBC ni nyalo timo mar mondo mi wechego mag jopiny koso luto ombulu e yiero mar higa mar 2027 kikwane ane kendo gino miluongo kanyo kod dhongere ni voter apathy wasebedo kwaneno ka ng'eny ahinya e pacho kae kalo ni jopiny nyalo bedo ka wacho ni ere tiende adhi aluto ombulu ka luore ni gibedo ga gi paro moro ni IBC bro cook figures mago mag results mag ahinya to comted piny Kenya. Joyce gima kelo voter apathy ok en achiel ok en ariyo wakwan ni ariyo moko mokwongo gima kelo voter apathy en gima iluongo ni transfer of votes ma joma chung 100 o transfer ji 300 from Nairobi to Garissa, from Nairobi to Ugenya, from Nairobi ama from Ugenya to Nairobi. Kose the nomination mose rem to joka don kucha ngama kelo gi kon gi kura onge. One is one. Two, en wach mar omenda ma mine moko to gi nyithiwa moko dwaro ni gonye e kodhi go ombulu kendo ng'isi wa gino ombulu ok konya. Koro kara mosa ombulu ng'ano ling oko mar ilunango polling station ochoka to ka kura ok odhiye. Mano be tabu machielo mahinyo wach mar kura e Kenya kae. Mar adek jomoko nitie ma feel ni kura madhi goni osekwale ang'o miyago kura emiyo no otemo wacho ni mondo wami jogi thuolo gimiwa that hope ni wang'ni IBC dhi lando jogo to wang'ono moyombo to gidhi chako mlagi by elections gi joma miyo ombulu nindo mang'eny nitie aya polise be gin jokenya kono ka jokenya mo register kaka voters kara mosa ombulu iyudo ka polise go te oteri areas ma volatile oteri gi Kericho oteri Kisumo kuchi gi teo nindo te moko group machielo be nitie magin diaspora ino en diaspora to feel ni kura no okonya kech Kenya bor kod kama entie eno so dhi oko ngima ne ber kocha kura mang'eny nindo diaspora ma oko go koro gin segments ma miyo kura nindo samigo ombulu to maduong' moloyo e ombulu mowuoye manyaka ji wuoye en ombulu mane register ma ji kia kama nitie jomago ombulu mang'eny be ok mangima mago ombulu mang'eny gin jomotho mino ka obunge gima ywak ni ng'ato notho ninde to nyinge pod ni register ka ng'ato tho 10 years ago ang'o ma nyinge time register mae gima nyaka watim mondo waluok register no wabedo gi jombulu ma jadiera jomoko go korgi kae pile pile nadhi yombo an go ombulu 7 million penjiri wuon dinongo ombulu 7 million kanye ndengo maluwiri gi 3-4 million ino nyoli kanye jomoko nyol kanye jomoko go korgi nikech ging'eyo ni register cha ntige magipande omiyo ago koko kenda wacho ni mondo register cha nyaka luoke maka ji dhi ombulu to jomoyombo yombo ga diera ma oko yombo gi figures motedi kamoro mane mawacho odede wadong' gi dak achiel kapok wadhi e yueyo mokwongo e register kanyo mar register mosebed ka iwago ne winjo be ni luoko register kapok wadhi e yiero mano mar higa mar 2027 kopogore kod register mowinjo be ni luoko lony manyasani ere kaka IBC nyalo tiyo kod lony manyasani mar mondo mi wabed ane kaka pinje mamoko ma igluto ombulu kotiyo kod lony manyasani mineno ka igoyo ombulu e yor ler mapok wawinjo kata tungni e pinje mamoko ere kaka lony manyasani nyalo ti godo e pacho kae bende kod IBC masani e kinde makoro bende ywak osebedo ahinya nyako tudore kod register kata kamano ng'isa ni mak parono gi kanyo matin wadhi e yueyo madundo mondi nyakwara Ramogi Ajwang' ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa med chwalo ote magi abo bedo ka somogi e kinde mwadhi mbele kik idhi mabor.
what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Records ber nikech miyo ing'enia gima nanyiewe gi pesa makama to ause gi pesa makamae. Pesa nyalo bet ni donjo to onge profit ma itimo nadi ma ilose. Nyakora Mugia jongero kama na inya kumedo bedo kodwa gi lakseche gi e kinde mwadhi mbele kod tielo mar ariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antere kai kod wela adek antere kod Ochieng Jera MCA Malindi Mesha Kodede janon weche mag siasa mantere gode studio marwa e county ma Nairobi ka e county ma Kisumu antere kod Ambrose Weda ukil kamalo. Kapok ne wadhi yweyo madundo Mesha Kodede apenji kanyo kotudore kod weche go mag luoko register ka achiel kod tiyo kod lony manyasani ma IBC nyalo tiyo godo mar mondo mi tok yiero to kikwa win jok ma koro wacho ni mago gin mana results kata duoko mane oteda kumoro to koro mi jo Kenya. Erokamano Joyce. Yiero globally bedo manipulated. Omiyo kinyal fault jok ma yuago manipulation ni gin idwa luongo gi nyinge ma nono ni Omaya Democratic and all those nonsense. Yiero te bedo manipulated. Wasewinjo kata ka America, the democracies ma 200 years plus complain ni yiero gi obedo manipulated here and there. So magi are being simplistic. Gima timore jo is yiero gi bedo manipulated even early as at now. Gima chalo kaka chakre e seche mag ng'ado mbulu. For example, ibro yudo niya wadwa ni mondo jakenya ka jakenya yud thuolo mar ng'ado mbulu. Aeto ineno ward moro kata constituency moro kotere kits kata ariyo kende to population mar constituency no to ni malo. To constituency machielo man gi population marom kode tinyalo yudo ka samoro tene gi kits mang'eny. Koro
ei joka ka samoro nitie joma chalo mine man gi nyithindo maonge time mar bedo oko kucho for so long. Sache moko wacho ni kayudo dakika 2 kende tachikora kacha tadhi atimo ang'owa, abedo registered mondo aikra ne ombulu mabiro. Koonge gi time moingo 2 minutes no to line oneno kanyo to skit go be seche moko ok ti kata. We've been in these things pile. Moko samoro ket kanyo to ok ti. In a day ang'iyudo ni ombulu kako ng'ado ombulu e constituency cha opogore gi kako ng'ade constituency ni. To mae ma karumo ka giketo register together. Tiwinjo ka jomoko sewacho niya gisetieko yiero no se. Mae ma koro ang' olore kuom gimochieng' jera wacho ni jomoko kuomgi koro geno girumo wacho no ombulu ni oserumo onge tiende timre nade. To magi sometimes are happening by design. Gin gik monengo wach as early as now mondo IBC katimo ikruok to giloso magi mondo geno mar jopiny betie ni wang' ni kaka waneno kata kaka ikruok chalo kaka ne gi distribute kata mana kits mi register go ji gi gik makamagi chalre. Koro jo Kenya te nigi opportunity maromre ma koro tich odong' kuom josiasa to convince them kuma ginyalo goyo ombulu kata kuma ok ginyal goyo ombulu. Kabire lony manyasani gisechako kata mana sani gitiyo gi a bit of lony manyasani to onengo bed ni obedo improved. To gima obedo improved en gima nyaka wane kuma makosa nitie. To ka in gi ji machalo Ambrose Weda to nyiso ni makosa ok bine kumoro amora. See no good here no evil. Gin gik maber sate unless tae to bang'e to chako duogo gadhore gi wach kende ni ombulu noloki KICC to ebe ne entie to jok manolokogo to nong'eyo to jok mane gin go no complain to joma no complain ge ema koro duogo luongo kendo no maya. Mano gadhruok gi wach gadhruok bila mane. So gigi nyakwa wach sani eka IBC bendo yudo opportunity mar ng'eyo pach jopiny gi duond jopiny kae to gilosi gik madhi kata gi lony manyasani. Sani inyalo dhi e simbi ti log in mit ing'i ni in registered kanye polling station mage. Lony manyasani go nengo gimed tiyo go kata e weche mamoko makachopo sa ombulu to wanyalo bedo gi geno ni ng'ato nyalo go ombulu to wanyalo gima kendo kelo tabu nikech en bendo wuon osewacho ni gigi noloki KICC. Gima kelo tabu nyaka samwa bete ni jois pod ka ogo ombulu mokwane polling station kaka chik dwaro molandi to kata unoko yienu declare gino podi wacho ni mago all of those are provisional result. Kaito lawyers wondre ni gine magisomo moingo jite piny ka mago are provisional result. Bombers of Kenya. What is the role of Bombers of Kenya in this country? Election marwa. Ibro yudo kaka election manyo wae ni mawawacho ni. Commissioners ang'wen gi wacho ni gin ok gineno result ni kata dakika di. Gini Chebukati odhi kaka jakom olorore gi the other guy, young man Majan. To gin koro gin oket gi e floor kanyo tiwer negi titima ng'oto aeto jakom biro gi result tisomo ne ji. Is that election mwadware Kenya ka? Koro magi e gik monengo bed ni jo Kenya keep improving. Kata mana media houses in democracies machalo US. Seche moko wan waland the result of their election e media. Wan ok inyal land the result of election in the media nikech kata yude molande kanyo tiwinjo ni podi tero result no Bomas. Koro Bomas kuno koka no nyisi ni ng'amoyombo to kang idhi e court to evidence gibe podi dhi manyo gi IBC midhi donjo ne kendo gigi ogadhore and we must talk about them mondo ka duol manyien ni yudo thuolo to giyud thuolo niya gik duond jopiny chalo kama to ma jopiny nigo ni kama chal kama gi kama koro gibed piny to giwach niya ang'o mwanyalo loso ka to ka wakia to giwuog oko mondo koro ginyiswa niya gima une gi toni en kiau otimore kama emomiyo watime kama omiyo pod wadok time kama mondo ket geno to kubed dismiss ni un idwa no luongu gi nyinge manono erokamano. Ambrose Weda ka intere county ma Kisumu kinyi makawuono aduoki twak mar mondo me wadhi mbele awinjo kibonjo kajo kata kamano nyaka sani penjo mabende na penjo mana MCA Malindi kachel koda Mesha Kodede weche go mago maga miyo jopenya owuogo oko karomre margi gidhi gi luto mbulu obede kinde yiero
madundo kata kinde yiero maduong' mabo bede higa mar 2027. Ang'o minyalo tim mar mondo mi jopiny owuok oko kar romre margi gi luto ombulu? Kik bed ni joma register kaka voters bedo mang'eny to joma wuok oko to luto ombulu bedo matin kaluwore kod to ma gisebedo godo kod IEBC kachiel kod tiyo kod lony manyasani. Ere kaka inyalo ti kodgi mar neno ne ombulu obedo makare e pacho kae, wakili? Erokamano. Wachak gimiluongo ni voter apathy. Mano kisungu mamite dho ji, mite dho jomiluongo non siasa kata bloggers giero voter apathy. Yiero mora mora e Kenya ka kate pinje maoko onge miyudo ni turnout is 100%. Kata mna America kama nitie early voting pode yoro mna kodhe mang'eny to 80%. Koro Kenya waka ma voting itimo odiochieng' achiel saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Iyudo ni en kare kiwacho ni ka turnout ochopo 80% mag registered voters e polling station, mano iluongo ni very good turnout. The 20% madong ka gidong out for various reasons. Jomoko leo, jomoko chunygi rach, jomoko igi no wang' nikech no badhgi e nomination mag chama gi go. Nitie reasons wanga nitie joma bende dwano gonygi, nitie joma bende mar ulda madwano dhi oting'o tere polling station, nitie various factors. So king'iyo 80% miro ka turnout en 80% tiyudo ka en gima inyalo wach ni good. To sama election is tight, kaka koro manyo kind Honorable Raila gi Honorable Ruto, ombulu manoninde piny luo ka ne dine bed ni nitie jomoketo resources igolo ji e udi to biro go ombulu 200,000 doyudore. To ji ne ng'eny joma ne ni that side ka dedegere do beta dija ne o babo se kawo gini babo kawo bwana waseyude ke ang'owa. So mondo githir ji gidhi gigol ji giting' ji gigol pikipiki giket resources mondo ji turn out mondo chopi to pollings nyiso ni the race is tight to koda gini nyose kawo kinyi. So voting sani en a bit electronic kendo en ma kwalo yot kaka ji paro no. Upogore ma 207 bang 207 ka ji osegore ka regular report obiro, there osebedo many improvements, many court orders, many things. Masane we are electronic. Tibro yuro ne kata kits bayande watiyo koro gin gimiluongo dho wagunda ni obsolete. Biro chuno ni chake spend millions mang'eny kinyiewo gi go assuming ni pod gin tie. So dwaro ni kama wabeti bede MCA malindi beda janon siasa kata blogo dede wow ng'iyo ni mage minimums mwadwaro ni jo mandiko mani IEBC otim. Wanyiso wadwaro ni motim to acheko mar kit ok wabede tok chiel wachako go koko kia notim wanade kia ngo any referee ubed mar football ubed kara jakom liel nyaka ng'wache ni pesa ok otiyo te ano ng'olo namna chogo. So nyaka gibed blame thing on are they blamed rightly or wrongly? Kada mune election magwa ne odhi e court Supreme Court o wajni hotel mago pone omeo ma ok konywa to ok kony candidates mo kiero candidate ni tiwuok ne oko, and the main thing ni kose team gi gimale tiwuok ne mobilization. Make sure ni kama intie area ma intie no ji wuok te demo tiyo terie polling station jomba tuo ter otim magete to beda yuago dayo bang'e to koro ubedo mager hade kia ng'o ano kan nyathini teko na ma ok kony ok bi konyo kata candidate mwasapon. Wadwa ni Kenya mondo dhi mbele gi yiero maler ma ng'amo yombo ema bedo declared.
jomago nindo moko go ombulu be makonyo wa yiero jotelo maricho dwaro yo ma ji nyaka wuog mago ombulu maka telo rache wana nyawa yiere to ko wuok no kaka wadwaro aro no wa yeto moro mani jogo e senda gi chien ni gino se kwal mane ka gitimre kada kanisa ka ogibiye gisiko bani chala kanisa richo pongo sikul be kani tero gi mano be gedagi dano mano to kit dano nyasaye wacho ni the heart of man is inclined to evil gik maricho ko mariche mang'eny tageno ni kiwango mawantie ni kama wasedie kwa chak wamedo resources wamedo time wamedo gimiluongo ni eternal vigilance as citizens to IEBC will be able to conduct free fair transparent election to kwa gogi wachako gogi gi wach sani kwa gogi gi wach maigarum to ji chako na magi e joka by the time what the election ji onge gi gimiluongo ni confidence is built en gimigero oken gima inyuolo go jin mato nyuol we have confidence in migere agara pole neno ka kutiyo ge kaka udhi ge kaka chane ge kaka bet mama lamo mama sayo mama dwaro analysts analyst mag siasa go ma in go kanyo go nyathiwa gi wachak gero wange kamara jiko mera correct uruka wadwa neno ka kutimo by election wadwa neno team efficient maromo nade wadwa neno wadwa ya register ni joma notho ogol nyinge gi joma onge ogol nyinge wadwa joma nyien watim gi miluongo ni inspection registers are being inspected ka tikone fine ka to one get the register people keep copies nyidhi mbele to kodo maru masiko mnanio no mawa ok cham. Aha, yawacho kanyo makare ahinya tekinde mabende pod wadhi mbele koda twak mar okinyi makaon mana kotudore kod weche mago mag yiero podi wang'eyo ni duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC ikore ne timo mano yiero madunde kuonde chung od bura mopogore opogore to odiochieng' manyoro bende waneno ka duond bura mano mar UDA mano mar jatend piny Kenya William Ruto ne oyudo lala bang' ka jokanyo mage moko ne owuok kendo koro riwore kod duond bura mano mar DCP mar mane en jalop jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani notel negi kanyo kod agent mar Ruto e yiero mokalo mano Oloo Kelo ka giwacho ni giwuok e UDA ma giwacho ni ok dew chal margi kendo gikale sanda mathoth ahinya nyalo bedo ni DCP sani koro sechako mako pinye gwenge mopogore opogore pacho ka inyanya to gi sani makoro wang'eyo ni wachomo yiero madundo mibo bed ka itimo kuonde mopogore opogore pacho kae mano mochunga moriwo kuonde chung'od bura auchiel wantiere kod kom mar senate achiel kaachiel kod wards 15 maonge kod MCAs wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya. Miyo wadar UDA en ni jo UDA otamre timonwa promising because no miwa thuolo mar dweche auchiel to wabe wayude gimo kaka joma noketo kuone mesa kuono nwakete mesa to wanene makodumiro at the end of the day wanokwachame to pod okwachame nyaka kawuono kata tije manwatiyo duto onge ng'ama nochul. Kawuono waamua ni mondo wawere kod chama mar UDA kendo wajoin DCPE. Weche mag tich nene giwachonwa ni mano gibro timo bottom up. Koro gima waneno ken bottom up. Waneno ka koro wi piramid ong'i piny to sianda piramid ong'iyo malo. Wasebet UDA koro watemo kandi DCP mwang'eyo ni ja DCP no bende wan godo UDA gimomiyo nowuok no wang'eyo emomiyo wabi waluwe kono. Haya mago jo kanyo mago mag UDA masani koro riwore kod DCP e kaunti ma Siaya ka koro ne giwacho ni giwuok e UDA kaluwore ni nyaka sani koro singo mopogore opogore mane ochwal negi pok ochopo kare to magi duto timore kinde ma bende IEBC ikore mano mar timo yiero madundo wang'e ni e kaunti ma Siaya kono bende nitiere kar chung'od bura ma Ugunja mibo bed ka itime yiero madundo mano toka Opiyo Wandayi no yier kaka jatend migao mar teko e pacho kae Ochieng' Jera MCA Malindi odiochieng' manyoro
bura mane untiere godo ka jokanyo mag ODM e county mano ma Nairobi ka ni wacho nutemo mar tego ODM mano motelo ne yiero mopogore opogore pacho kae to ODM bende wang'eyo ni nodonje winjruok mano mar tiyo kanyakla kod duond bura mano mar UDA kata sirikal mar Kenya Kwanza gisani ma koro waneno ka koro wang'eyo ni ng'wech mano mar yiero madundo mibo bed ka itimo e kuonde chung' od bura mopogore opogore gazeto kinyi ma kawuono nondike kanyo no bobedo ng'wech e kinda sirikal mar Kenya Kwanza kod ODM makoro sani koro tiyo kanyakla ka achiel kod kweth mapingo piny owacho mano moting'o mar jatend duond bura mar DCP mar Rigathi Gachagua kod joma moko masani koro pingo sirikal ka waneno ka koro jokanyo mamoko mag UDA koro osechako wuok ka donjo e DCP mano nyalo kelo liet machalo nada inyanyete yiero madundo mabro bedo katimore e gwenge mopogore opogore pacho kae DCP nyalo bedo ni yiengo gwenge pacho kae Joyce agombo duoki wach ma bura manyoro to kiyiena kika duoki wach mar ji adek ma wacho mbaka mar DCP siaka ma kiluongo ni attention seekers maka dwaro mondo luongi gi omigi fare gi chiemo to mono haki margi amolo tinga nogore ni Kenya freedom of expression koro wayien gi wach mag dwarago kika wuyi mano awachi mana bura manyoro ne wani bura kaka delegates ma Nairobi kanyo cha yiero orumo ma chama e level ma piny to jakom mar ODM Nairobi County Mheshimiwa George Aladwa mana luwo no neno ber mondo ji orom ji ong'ere te ng'eruok no nitie positions manyo akawo kaka jotelo ma Nairobi mag chama mag ODM ne wawacho nwadothe gwenge mondo wager chama mar ODM ni e Nairobi kona ka kona ne wakwayo IBC mondo ochak voter registration mondo jowa maonge vitambulisho maonge kura ochak kao to maduong' moloyo ne wawacho ni party mar ODM nondikore e andike kod chama mar UDA nobro tiyo kamoro achiel e buo broad based kanyo ne wawacho ni wan kaka jo ODM waikore ma wuodhni gi ker ma Kenya William Samoei Ruto gimi wawacho mano wapenjre niya jomoko wacho ni Ruto rach tipenjre e kind Ruto to gi machielo ma wacho ni Ruto rach ni ere gima rach molo wadgi nikech ng'ama wacho ni Ruto rach ni e ng'at manosiemo Raila mowacho ni bro nego Raila e kinde maandamano mowacho ni Raila dhi bondo owere gi siasa nowacho weche madongo dongo ay kicha kiunyi duogo no jakom piny wawuo wami wan tam ere diera nyaka wago bed jo siasa ma wacho diera okinyi kod godhiambo sani koro gibiro kod kwano mar pogo ganda in jatelo mane jalup jatend piny midak wana ni dho odwa ni igowa kaka dho odwa an nyaka bed gi Raila pok awinjo ka Raila Odinga wacho ni go joluo ibonene ne Kwale ibonene Masailand kogo mbaka ma jo Kenya moriw kamoro achiel omiyo wach mar jawa munyoro ni wamiye thuolo maber matimo campaign mare tang'isi gadiera ni by election madhiegi chagi ugunja mano biro gi ODM nikech ODM en chama maduong' mosetieko higni 20 watimo celebrations wige mabiro mbele kae chama minyonjo ka bwana wuoyno kata diwa chiel pok otieko diwa chiel kende to wan odhi celebrate 20 years telo machama ok en tuk nyithindo to gimomiyo igo Ruto maduong' kabiro piny wang'iyo gimomiyo igo President Ruto jomago President Ruto gin jo ot ma kachago wuicha aomiyo nikech President Ruto ochungero ute ni maskinde ma Kenya ute man igdaki ot tichoro mathin to bang' higni mathin to koro ot dong'ni to jodhot cha ong'eyo ni ute ma Nairobi gin mag-gi gin landlords ma kaponi Ruto gero ute to tiji mag ute ka dhi rumo ohala mar ute ka osetho nikech koro imiyo ji ute gi sirikal ma imiyo gi Ruto mar ariyo igo Ruto nokawo nyithi luo mariek okete sirikal Ruto dhi rango
mowacho ni Raymond Molo iriek. Ang'o momiyo josiago be gin mana joluo to gin be koro giwacho ni jatend piny nosingonegi gik mathoth to pok gineno. Mane momiyo koro gidare UDA gidhi e DCP. En mana joma tin kende ema yuto to jomoko mok yut to koro chuny gi jok. Koro giwacho ni we watema neko machielo. We waskiza ground ma en DCP. Natiwa Sharon, anyisi maber ni sorry Joyce ang'isi ni jomoko nitie magin attention seekers. Giparo ni ka gichung' ji aboro kacha to joka buluongo gin biuru ka piyo piyo mondo konywa siaya mondo omiyo gimoro. Mano gima nitie siasa, mano haki margi, okada wuoye. Ana wuoye wach ma President Ruto notimo mondo mi wan kaka jo ODM wawach ni ng'ani nyalo tiko maber. Ruto dhi okawo nyithiwa oketi tich, okawo wiye maler, okawo Raymond Molo oketi tich, jogo ywak ni mane komgi omi jaonagi, okawo Wandai omi minister, kendo minister maduong' mok tin tiyo kendo tijene maler kabisa. Okawo Mbadi, okawo jo ODM nyaka oparnya gini omiyo tije. Koro kata kijaneko ng'ama pari mi tije kawuono dhi Homa Bay e higni 60 kawuono kod State Lodge e midhi Nyanza moro ni Kisumo. Koro ng'ama tiyo maber makonyo oganda wa waringo wadhi kanye. President Ruto chiko ite winjo ma jopiny wacho. To jomoko nitie mokawo ng'anyo ma Gen Z ma en ratiro margi oloko siasa. Wamunyoro okawo ng'anyo ma Gen Zs giloko siasa, gikele janjao, gikele jokuoye mondo lokgo sirkal mar Ruto. To maji te oseng'eyo ni nye gikelo ji ka gigolo Kiambu gi Thika mondo biyo join ng'anyo mondo kwal gik moko, to Nyasaye otimo hono ni gikwalre kendgi. Gikwalo mondo gin giwegi, tato giwacho ni jogo nyogol Kisumo, moko nyogol Kericho, tipenjo gi niya, Ruto wacho ni jomo nyokwilo gi te mondo makgi, to moko gog bunde. Kendo gi ywak ni jokigo jogi bunde, igo jogi. To ka jakuonyo biro kuoli mowuok Nyanza, mowuok Siaya, kidwa goye nang' ywak. Omiyo magi miriambo mag siasa ma jogi timo mondo miyo wache Ruto rach, tadire mantie ni gipango mpango magol Ruto e kom kasa pok oromo. Koro wan waamua ni wan kaka jo ODM Amolo tingo wacho ni wawuotho gi Ruto kamoro achiel, wabuotho kode, kendo gochomo yiero mabiro wadhi chung' kode ka baba osenyiso kamano mondo wariw Kenya ni wabed gi Kenya ma nitie gi dongruok to gi kwe. Atieko niya, Kenya motuoni chiemo numuoch gi tugo matindo gi. To komuoch Kenya kende piny mani Eastern Central Africa ma pod kwe nitie gi demokrasi miyalo ng'anyo mok goyi. Sani kidhi Tanzania miyo chonyono piny ma kitemo ni to jela. Kidhi Uganda irito gi bunde, kidhi Rwanda irito gi bunde, kidhi Burundi irito gi bunde, kidhi Congo pinje gi Kenya ka Sudan. To Kenya mag tuoni chiemo numuoch to mondo duoke kama entie sani biro kawo higni 50 kata higni 100. Omiyo jowa odog chien opar ni wan kod Kenya manyaka warite. Ero kamano. Mesha kodede nyalo bedo ni jo Siaya mago jo UDA ma yande koro nitiere county ma Siaya uwinjo ground koro gidonjo e duond bura mar DCP kalor ni nyaka sani koro giwacho ni UDA kalure kod singo mopogore opogore okose UDA kata sirikal masani poko konyogi kata poko chopo singo mane omegi to kalure kod dar makamano kuwuok e UDA ka gidhi e DCP mano bende nyalo kelo lwasi mane ahinya nyate yiero madundo mibobed ka itimo e kuonde mopogore opogore pachoka. Erokamano Joyce. Number 12, one watimo political analysis ma whether ma osiepwa ok dwar kata demean koparo ni nitie anything else ma jomoko ng'eyo ma analyst kia. Gimomiyo wan analyst ni we invoke some questions ma samoro kata okil go ok invoke nikech okil be seche moko iyudo ka their world view is law. Mora they just put the law kata Yesu no gichandore ga ahinya ka jo Pharisee gin their world view wa law maka Yesu wacho kata wach marriage to gin in law, this is it in law. Koro samoro wabe wan gi contribution mwakelo in terms of invoking other conversations magin bende ok ginyal. Number 12, the question I would ask kata penjo maduong' mwanyalo penjo jo DCP manyien, the group masia manyien ma DCP ni ere pogruok e kind jo DCP gi jo UDA nikech e wang' ja Kenya ma kawaida jo DCP gi jo UDA yande gin team achiel ma jatend DCP nyocha en jalup jatend UDA to kendo gik mang'eny machando wagi ne gitimo kanyakla
makata mana sani jalup jatend DCP party bende ne en secretary general mar UDA. Koro ka jogi te no promise gi gik moko kanyakla kaka UDA ma Siaya to okomiyo gi be okotimo gigo. Ere geno magin go ni ka jogi obarore owuok eng'e William Ruto mane jatend UDA odhi oloso DCP makoro nigi Rigathi gi Malala eng'e mayande ne en deputy kocha to moro ne secretary general to koro gilokore joma beyo mowar mobatisi makoro gidhi miyo gi gik mane gimanyo ka. Magi questions mwa invoke eyo mayot. Koro jogo ka Siaya go nigi geno ni jok makoro gidilge DCP gi are a whole baptized new members magin richo machon giseweyo. Mano their democratic right. Koro gilu gi aluya mondo gik mane otamo giyude UDA ka giyude DCP kanyo. But as to whether ni gin gi influence more Siaya, mano to okane nikech kata UDA ne duong' moingo DCP to ne okobedo gi any form of influence e Siaya County kata Luo Nyanza. Mano watieko gi kanyo. Mogik, en ni gimano gibedo promised ni enang'o. Jofwambo manyo ni kod gimanyo tero negi tuor fuonga ema no felowa kabisa. No nengo jofwambo gi ononi e dhogi matin mondo giwach na ng'oma ne gibedo promise. Nikech ka gin gi wafuasi moko e Siaya kanyo, to wafuasi go bo deserve to know ni jotendwa mag UDA gi nobedo promise ni bi migi machal kama ka mondo jolup gi ka be ong'e ni gima chal kama biro nwa koluwo jotendwa ma en ng'ane gi. Koro jofwambo no nengo umanynwa jogi mondo nyisu nang'o ma ne gibedo promised ni. No, ne gibedo promised loch pinyruodh polo koso ne gibedo promised ang'o ma ok otimnegi in the few years mosekalogo. Thank you. Adwani wakaw yueyo moro mar dundo mondi ka waduogo abobedo ka winjo pacha Ambrose Weda wakili ka intiere kaunti ma Kisumu. En bendo ng'iso anene joma koro jwang'o UDA ka obire DCP nyalo bedo ni gineno lere DCP kosang'o matimore. Wakaw yueyo mar dundo nyaka Ramogi Ajwang' waduoge tielo mogik e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Guot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Stars nege kwalo thuma, Musa Juma no kwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Korido man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jog no kawo stage performance mana kaki wacho no gidhi gi record. Ng'ama no wero gino ka ng'ane ma no dhi were kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo an mane nandiko ticho de monyage mwado gi pacho masadijo yoro to nyir mabeyo gwena kakano. Chiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono kama twak tudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Wakili Ambrose Weda ka intiere kaunti ma Kisumu nyaka sani koro waneno ka nitiere jogo ma ojwang'o duond bura mar UDA ka giwacho ni UDA pok ochopo singo mane oketnegi ka koro nyaka sani koro gilieko ni ok dew chal margi kendo gikale sanda giwuok e UDA gidonjo e duond bura mar DCP. Nyalo bedo ni DCP osechako yiengo ma kuom gwenge ma pacho ka kosango matimore wakili. Erokamano jogo mawacho ni gidonje DCP akwayo gini gihore mos gitere mos gik machando chuny gi go gin gik matindo ma Opio Wandai, Honorable Opio Wandai nyalo sort out very quickly. Koro kapok gihadho wach giduog chien gidhi gine Honorable Opio Wandai singo mane giwacho gibiro pimo ni mago gik matindo hon biro timo piyo piyo. Komage dhi magiwacho no mano tapar ni giwacha mar buogo piny ma onge makosa magitimo. To gima nyaka ging'e ni ng'ato ka koro Weda man kane nago ombulu ne Rigathi Gachagua to kod Mheshimiwa Samoei Arap Ruto. To kadi giji nosedonjo to chako language moro ni watu yangu ya milima. Kora ana penje gana to Your Excellency kuru watu yako ya lake watu kuru wan kanye kuru kanga ma prominent madoga tek bariek mutegno ka Weda kama emano kwano ni watu yangu ya milima ana watu yake ya lake kuru yin mapodi mnago gudu kende manyien dinyal ome akwayo jogo ka giwinja kata wede gi mong'egi no diolos kod gi machando chunygi no gidhi ne Honorable Opio Wandai piyo kata ko gidwar kodo to giringa ka Mheshimiwa Eludo Walo piyo gini bro loso gibed mos sani wane tie baba agwambo mwenyewe to kod William Samoei Arap Ruto kanye ma wantie ema wabule ng'or mos jomoko ni mbele jomoko ni ediere jomoko ni chien lakini obiro bedo maber omiyo wawe wadho wachara karaka kia ng'ang'o mbele iko sawa. Mheshimiwa MCA ma Lindi owacho ni Kenya ka chieng' moro nyalo bedo marach. Mheshimiwa lemo mara kendo ni Kenya biro bedo mana motegno. Obiro bedo mana motegno kendo Nyasaye biro telo nwa kendo Kenya kako seden yako bedo mana motegno. Kama ne Kenya kethore hapa ni diro ne pudu tindo ne en 2007-2008
ne wagore nyo diemre ne wadiemre nyo diemre nyo mulre nyo nyonre nyo tongre nyo idre kendo ne wakethore ji no kethore na jaw die ma pod yang motegno ma ngumba o pala bango kendo chunji no kethore te nigej majane kuoma ke onyama modi chinga langa hon borailo won e manu chung mowacho ni yawa wewe uru lweny Kenya is bigger than us kikwa kete dokuru pale olalo mawa jagwa wajo na kata mna gik midwa pogo nigi magi opoklo mag telo okupog sirikali dire nyaka PS nyaka piny noko na pana kikwa wo Kenya aye an manya chung president an makura wacho ni Kenya is bigger than us ma oloko Kenya ma Kenya lokore modi nyime gi kue ma reforms ubiro motimore nyoro kanyo regime changes illegal regime changes or infiltrate demonstration mar JNC last year magi keni majo moko se idho ndego de Mombasa rito ni kiangoa again mheshimiwa Raila damano kona pana okwanyal yie mondo Kenya sapara mbaratika kata katek to wabedure broad brace wago koko to wago mne yeka again oni Nyasaye pur brogelo other leaders bende moero Kenya makata tek to chopo kamona mae Kenya kende ma wan gi lab jo adwa moko mano odhi opondo America sani kora Trump dwaro gi warrants gi pondo gene no mne bo daraja moko ne no mne bo stairs magudi kage neno ka ngato duongo dot to kiyue omiyo pinyu en pinyu aero wacho ni kata tek ana wuon kadhi dalawa kombewa kata koka tedo ringo tanyalo de wanyo ka jirani ama bera wakili a pastor a jandiko kata kadhi eliel kombe nyaka mia tend jo Nairobi be machiembi so gwengu omiyo Kenya wani wabro gere wabro lose kata emomia kwa ni ABC ni bende wanyiso gemna yo makare luru kabwana losu register de maber clean this register panguru gige chon timur mama ber kamano toade Kenya ni nyaka wagera mumawacho na good man leaves an inheritance to the children of his children nyaka wawe Kenya nenye kwawa Jaramogi Oginga Odinga Kenyatta Dedan Kimathi Giri Piogama Pinto noriembo no wasungu mawan wayudo Kenya mawane mwajitawala wan bende Raila chakudugo kanyo ge nyo moko kuro lweny ma 92 mano ne antie abende ne play my part kuro ntie freedoms ane wanyalo siemo kata wang president wako nwetugo kodwa wan bende nji kumulate mondo wadhi mna nyime gi gedo wadhi mna nyime gi loso pinyini samoro tek samoro chwadie yeti lose tedi kik wa give up on this country to be kik wa kete gi dowa nigik mokuricho mna awacho ni wabro de maber kabisa this country is a great nation ero kama na inyano DCP diura de amayo mkeko de kata nanga watu wabro duogo uchien sani koro wan kone wan ka UDA to wan ka ODM to jwando reka wangiyo mabor wadwaro ni 2032 motorcade ma president bire pinyi luoka president enoganda wa majaluoka omiyo kiko wanya odwaro kapira wicho odwaro rieko gineno mbele batek omiyo wakungu da watu wapangre makaruto tieko dwako ndiek wan ma wan ka kata kumenyana twayombo joka twadoje gi we wano keno chiki wageni maguduto Aya, wangeni mago duto bro timore manaka IBC otimo tijge yo makarado na sum ote manyakora mugia jwang chwalonwa kokale yoro aduto te mag tudoko kinyi makawuono twadong manage daka matin kende twatiko twak maro kinyi makawuono Injinia Lazaro Kanyambo ngisa kaini juso dur jikik beda kod luoro ngisa kaini president mawan gosani en beneficiary of bogus IBC kendo ongeyo what they did sani odhi kotego gi cleaner voter register weche opogore Mount Kenya ka sa vote Starling gidaka ongelore lakini sa vote results to gidwaro kaka diwuor kaka githotha sama idwa mako jakuo ket jakuo watchman mano Injinia Lazaro Kanyambo mar Kariobangi jamaguye Kanyada East Ruth Nyathi Ochieng bende ngisa kaina dira makende en ni kura to ikwaloga
mano kika weda wuondwa. An apenjo ni Ambrose wuoyo from what perspective, kijadolo, kiloya or kija Kenya. Ayo dhi mbele kowacho ni kwayona ni jogi oseyiera gin ema gitelo, koro jopiny omigi thuolo mar tiyo eka gideliver, nono to podi wabiro medo ywak. IBC nigi tich mar duoko trust mane oselal kuom japiny, nyaka ging'e ni gin an independent body. They should work without any interference from any individual. An gima aya mano Abraham Udhis bende wacho ka ni an gima pod lit na en cooked votes like kura Matharaka Nithi mano chandora onge cha okanyal chando apane odwa wacho no okanyal chandora ni adhi goyo ombulu. Frederick Osuru bende ng'isa ka ino yawre Joyce Mos na jotelo e studio kilweda wesiko kawiro sirikal mo kata e chilo. Adiera makende ombulu to sebed ka ikwalo. Odhi mbele kawacho ni IBC shida ok en rema mar omenda makmana ni mibadhi to osebedo ka okwako kweth mar yiero e pachoka. Odhi mbele kawacho ni weda gilange sani mor ni gi siro sirikal makmana ni wiu kik wil gima ne otim ne Gachagua nyalo lokorenwa wan kaka onagi. Aya kikuyie tikodu kaka ngas. Adiera ema wachung'go. Asiro pach Meshak Odede, ng'at ma oyombo to omi. Alfred Osuru. Aya mago moko kuom ote manyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo yiero waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Wadong gi dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano kapok watieko twak marwa, dago mar mondo mi wawinja ne sigana mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo, kama jatend migawo mar omenda mano John Mbadi oyango ni piny owacho oseketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Ne owuoyo odiochieng' manyoro e kinde mane obago romo gi kanya sekta mar modhi kama oseyo mane en jakoma mar bajeti pacho kaendi ni nyoro kuom kwedo kenge ma sirikal temo kawo mar bero uchumi ma pacho ka, kowacho ni ndale mane nitiere koma notero dongruok e thurge kata e gwengegi. Kata kamano obedo ka penjo ni gino kenge mage ma sirikal temo keto mar mondo me oneni ngima omed otemo mbekore ne jopiny. Inyalo to gi sani kalo ni chieng' tarik 14 nwaneno ka nengo modhi oidho malo. Bende nengo biro bedo ka dok piny kosenang'. Wawinja ne report makamano mondi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ewi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebed e kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo ewi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to finance, to pay or to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro mabende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom seo kenge ma sirikal osebedo kakao mar bero chumi, kowacho ni ne orem kawo kenge mowinjore kaka jakom komiti no e kinde telo miyo onge kod ratiro mar geto chenrogo gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Honorable Ndindi Nyoro, give us a break. You are the chairman of Budget and Appropriations Committee. You didn't do much. Allow me space to do better and improve things. By 2027, tutarudi kwa wanya. And that time hata mimi nitavaa suti yangu ya siasa. Hii kitu imeniweka. I cannot even... You know, now I'm a minister. Oyango ni limbe mare epori makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mowacho ni biro riembo joket mwandu e thurka. We signed with AFC
going to have their regional office in Kenya. And finally, you are all aware, European Bank for Reconstruction and Development. Parliament approved. They are coming here. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops, who are going everywhere, and then you say that those people were transported by trucks to those areas. They were transported, yes, to Kirinyaga. Then after 3-4 days, almost a week, the goods that were stolen are found in the villages in Kirinyaga. So those people were transported from wherever, came there, vandalized the shops, and gave the locals the goods to keep for them. You know, let us be realistic. Mbadi onyiso yie mare ne piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi, to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka sani koro sirikal wacho ni okenge oseket mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. E kinde mabende koro wang'eyo ni chieng' tarik 14 e kinde mane duol magayo bech mag modhi e pacho kae EPRA nolando nengo manyien mag modhi. Mano petrol, super petrol nomedi kod shillings 8 kod otonglo 99, diesel nomedi kod shillings 8 gotonglo 63, ka mafuta mar taya kata kerosene nomedre kanyo kod shillings 9 gotonglo 65 ka nengo makamago nochako ringo kochakore chieng' tarik 15 kendo mano dwe ni kendo bro ringo nyaka chieng' tarik 14 mano dwe mar 8 mano mar higani. Wanno ka nengo modhi medore. Jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda wacho ni gisechako keto okenge piny mano mar okenge makare maneno ni nengo mar ngima odok piny. Gin okenge mage miparo ni sirikal tiyo godo ochieng' jera ka achiel kod wach ni mogik ing'isa ni wadong' mana gi dakika 4 kende. Erokamano Joyce. Asebedo piny gi waziri mar omenda, to kana bedo ng'eyo okang' moketo mondo okonygo ekonomi ma Kenya. Gima nowuoyo maduong' en wastage ei sirikal. Iyudo ka giketo allocation mar budget e department moro ama ministry moro, to pesa moket kanyo oket mang'eny mamoko dhi fuke mag jomoko. Koro gima duong' motimo en nodwaro mondo pesa kate ogol kuonde ka to ket budget malure kendo marom gi gima that particular department dwaro. To nyaka giluw mag pesa go tiyo nade. For example, e skunde iyudo ka pesa moket ma capitation ni keto nyaka moko skunde ma ok exist. To mari un wastage. Pesa inte ko chok mogol gi e wastage modhi otimo gima chielo dhi miyo ekonomi ma Kenya chung'. Iyudo ka department ma sirikal te ni so e pesa to ng'eng dhi na ni joma kwalo pesa nigo. Koro gima ng'eny mbadi timo maduong' en ni number 1, kose reduce pesa matiyo e budgets gi nikech ng'eng dhi wastage to dhi konyowa chungo uchumi e yo mae. Mokwongo nyithiwa nyalo nong'o tije kondiki gi pesa modonga iya factories ama inyalo ket projects moko. For example, in the next few weeks President Ruto they initiate project mare konyo nyithindo ma iwuok e ward ka ward in Nairobi mangima mondo migi go ka joma timo saloon imiyo gik saloon, ka joma timo car wash to imi car wash machine magi matimre mana pesa moro gi pesa moyudi wastage ma wuoyegi. Koro mogik ana wacho kamae, wanjo Kenya waduto Moi notiyo kae, joma nego Moi mogik ne gin dhot ma joma Munyoro. Sani Ruto ni power, joma goye timo ndamano gore kom githuon gin joma Munyoro. To seche mane Kenyatta mokwongo ni power, Kibaki ne ni power, Uhuru ne ni power, gi ok ne gitim. Nyaka wapenjre na tang'o momiyo jogi ok yudo dhot machielo bedi kom ma kok gin to nyaka dhaw wuoge kendo nyaka ji tho. To amor gi reverend marwa jalemo maduong' Ambrose Weda ni for the first time anene TV ko pako Raila Amolo Odinga
awuoro kendo amor kabisa kowacho ni 207 nokwal kura mano pingo ni kuo onge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Meshak pachi kotudore kod uchumi ma pacho kae gi kaka inyalo gere mar mondo mi nengo mag modhi odok piny, nengo mag ngima bende odok piny, kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. Gima lich ma jo Kenya sani dwaro en kaka wadwa deal gi gima dho ngere luongo ni the youth bulb. Namba mar ojende wa matindo mano oko e street kendo ma agitate mondo mi gi sirikal olos negi environment maber ma either ginyalo create tijegi kata ginyalo yude tije mindiko gie. So number 1, we have to accept as a country ni Honorable Mbadi osetiyo maber. Sama ne gini ochakore, jakom Raila Amolo Odinga nonyisowa ni wamiyo jogi experts mondo tim ang'o, otem konyo sirikal ochung' motegno. To for sure, finance bill ma 2025 Joyce ne ok obedo gi koko bila ma finance bill ma 2024 no bedogo. Kata mana public participation notim, tok nwaneno issues mobedo raised ma so bad embele committee cha kaka 2024 no betie. Ma nyiso ni for sure Mbadi otiyo kaka expert. To mogik nyi neno ka ilando kata od fwambo kaka Maruni nyolando ni kogik 6 months mokwongo KRA o surpass budget nini collection margi mar usuru by 16 billion. Magi extra money ma samoro sirikal nyalo organize ma ndik go kata extra teachers, ma ndik go kata extra police, to e kama ojende wa me street ka moko kuom gibro yudo tije kolwa. Erokamano ahinya. Wakili Ambrose Weda ka entiere kaunti ma Kisumu pacho tudore koda kinyalo ting' malo uchumi ma pacho kae kod duoko pinya nengo mag modhi kaachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo kwatieko. Dakika en achiel kende, thuolo mar rumo wakili. Wach na mogik mokwongo ng'ato wacho ni anie mo, an awuon abedo wakili 95. November 95 misara manachamo en 27,000. Ng'amachielo chako pinja owacho ni iloso kodwa kaka pastor wakili ang'oa. Don't limit me, ang'ama riek and multi-gifted. Kura loso all round. I'm an economist beyan. Maradek Mheshimiwa Raila nwachako go chon wakethare mna 207 kano ma elections. Dire mane mo iger mani tueji cha ne one together moja kwa moja nikijaba ngama thuon mutegno mariek. Mogik aneno ka Mbadi bende tai economy. Kaka jo mariek onego bende tai economy. Uwuotho maber. Kenya ka gik mami economy bedo stable and peace. Emomiyo jo kadwane ogigi keth peace. Mara reo economy motegno bedo chiemo. To chiemo mainly thuro ka en oduma goganda. To kod mo mitedo. Petrol nyocha beche odok piny mang'eny. Koro kata kosudo malo wawe uru kete mkuku mang'eny. No en chiegni 160. Uduogo. So ageno ni jo Kenya gi jo Moganda lu bedu mamotegno bedure Yesu ubedo jo mabende golo sadaka ugolo tithes and offerings ubedo jo malemo utero nyithindo sikul to gibedo motegno. Sa ubed kod. Erokamano men. Erokamano ahinya wakili Ambrose Weda kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi riwri kodwa e twak okinyi makawuono. Erokamano ahinya Ochieng' Jera Mheshimiwa MCA Malindi kaachiel kod in Meshak Odede janon weche mag siasa kuom kawo thuolo maru mar chopo Nairobi kae wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar wecheno mar mbako romo. Ote magi aneno mak mana ni thuolo marwa emorumo kanyalo somo gi duto. Kata kamano warada odiochieng' makiny bende pod odiochieng'no mar mbako romo pod ibro bedo kama ote mamoko ibo bed ka isomo. Ilo nyawadwa Sharon Ong'ao ma bende ne wantiere godo odiochieng' makawuono wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani mwachopo e giko. Ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Oduor.